Jatend piny Kenya William Ruto kwa oganda jo Kenya mondo olemne mondo mi oyud jotelo makare manyalo tayo piny Kenya kaka jotend migepe mana ndalo machuok kende bang' wuoyo sirikal mare. Nowuoyo e gwenge ma Ndaragwa e kaunti ma Nyandarua kama noyuore nyasi mar lamo kendo omedo singo ne oganda jo Kenya ni entiere kod agenda makare makelo dongruok ne oganda jo Kenya. Mana ndalo machuok kende bang' wuoyo sirikande, jatend piny Kenya William Ruto kwa oganda jo Kenya mondo okonye lamo mondo oyud jotelo makare manyalo tayo oganda jo Kenya kaka jotend migepe. Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Mniombe. Ndio nipange kabisa nipate wafanyikazi watakaonisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi. Tutatembea pamoja. Mnasema niunde serikali ingine ya kuunganisha Kenya mzima. Ne owuoyo e kinde nyasi mar lamo mane oriwore gi oganda maya e gwenge ma Ndaragwa e kaunti ma Nyandarua kama nomedo chiwo singo mag bero piny Kenya kendo loso thuolo mag tije ne rawere. Bado tuko na vijana wengi hawana kazi, si ni kweli jameni? Ndio tumepanga mambo ya housing, tunataka kuweka vijana. Mambo ya markets tunataka kuweka vijana. Mambo ya digital jobs tunataka tuweke vijana. Ruto wacho ni oloso aput marango gope ma piny Kenya nigo kendo manyo yore manyalo chulgo gopego kaka yor kelo yot ne oganda jo Kenya ka bende ojiwo chenro mag pur e alworano kaka yor bero ngima jodak makono. Hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi ambayo inakopa madeni kiholela. Madeni karibu inazamisha nchi yetu, na ndio nimesema hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu nchi yetu kwa njia gani? Ka isire gi jalupne Rigathi Gachagua, jatend piny osingo ni piny owacho biro jiwo kedo gi ohand math ma ok opwodhi kod tiyo marach gi yedhe mamero ji, gino mowacho ni osebedo ka duoko oganda chien ka bende omedo jiwo achiel mar oganda kendo neno ni piny Kenya ok ogolo oko mwandu manyalo losi e pacho ka. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi, nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu waangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. We were almost losing an entire generation. Watoto wetu walikuwa wanalala kwa mitaro. Vijana wetu wengine wameoa wasichana warembo, wanalala chini ya kitanda, bibi akilala juu ya kitanda. Tukang'ang'ana, tukamaliza pombe.